map mar piny Kenya, tingi pinje moluore gi mana kaka ukele. Tingi ni pinje moluore gi king'iyo rang'iny mag demokrasi margi chalo nade. Kech ma nyo buoga ka neno ka chama moro bede ma otele piny Uganda ni nyo wuok pacho ka ikobiro lalore gi chama mar UDA. Ni koro ging'iyo ni kit telo chalo nade. To wakungu wagoye mane Tanzania ka ikende. King'iyo tibiro do ka Kenya komachielo otene gi Uganda. Komachielo otene gi Tanzania. Komachielo Somalia nika. Ethiopia ni kocha. Ing'iyo ni pinje gi chal nade. Ratiro mar oganda e pinje gi king'iyo level kata kuma wantiere piny Kenya inyalo pimo mana gi piny South Africa to gi piny mar Nigeria gi Ghana gini gin pinje matin sana ok ginyalo romo pinje machala beach ka ng'eny mae nyisi ni kumiduogi wache ni samoro ne ntiere paro ni telo ka nolokore Tanzania ma tende ng'ama miyo odonje tende mama odonje samoro ne weche mag ang'enge gi kata weche mag rocho ratiro mar oganda gi ne nyalo pogore to mae bende duoki mane gima wawacho ka pod ok wachako ka ni samoro bende telo maber ok en kit chwech ng'ama miyo be makolokore dictator to nyalo bedo dictator marach. Gloria Arroyo mar Philippines na otwe piny kabisa. Yes. Koro mae ema miyo yes kinde duto ema mineno joma chuo jo ywak ni samoro joma miyo nyaka ga ok giduto te to mai ne nyisi ni jo Tanzania nje ne paro ne kichingiyo kaka Suluhu nyocha no donjo ne odonje telo ka ne ok ni noyombo mbulu no donjo ka lure gi tho mar Magufuli kido ka kendo koro eni mo biro betie marachie moloyo kata mana Magufuli ang'o mamiyo wacho kama gima nyo miyo Karua gi nidhi en nekech achiel kuom jotend opposition makono Tundu Lissu ncha ne omaki moro otwe odang'ech koro kes mare ne idhi yal kawuono to king'iyo ok omaki amaka Tundu Lissu ne en ng'at ma osesand kuom thuolo marabora inyalo paro ndalo Magufuli kujo nogo mana magena mathoth ma bende no dhi aparo ni piny mar Germany emodhi obudhi emochako changi no ture bonje koro ma en ng'at ma kata king'iyo to dende wuon dende wethweth mondo mi chak kete jela kata odang'ech ndalo gite tiende ni ngima mare ok ni kama ber nikech en ng'at man tiyo gi yedhe ang'o king'iyo kaka noture to kok wadhiye mathoth Victor ting'iyo ni jowa ma bende nyodhi e Tanzania gi samoro nyeo gigoyo kor lwasi ni makucho chalo nade situation assessment ok gitimo yes ok gitimo samoro Boniface Mwangi ne oparo ni kaka giloso kata kaka waloso Kenya ka ing'eni kiloso kaka wanene ka opogore gi kawuono ka dhi station mar Tanzania kucho nyaka kuonga ng'ini to Tanzania kama kora donjene ang'o manyalo wacho gima ok anyalo wacho nekech gik mane gidhie piny mane giseng'e kaka chalo ni kucho kapod ok ichopo tisebedo marked ni gima kolore airport ni to dok nekech ging'eyo gima gidhi wacho nekech freedom man Tanzania onge ene otas onge tim to mae osemiyo gikawo thuolo marabora king'iyo kata mana weche mag dongruok Tanzania pod nie piny nikech freedom piny mantiere gi freedom king'iyo weche mag dongruok bende ni malo sani anyalo wacho ni Tanzania koka nitie kuma Kenya ne nitiere 1992 kocha kane Kenya kedo ne weche mag weche mag multipartyism to weche mag democracy nikech gin jomodima kichiwo duondi ni to iwinjo ka omaki kora paro ne Tanzania podi mabor to gima nyo timore ni en tim manyaka kwedi en tim manyaka kwedi kendo wageno en mana ni nyalo bedo matek ne piny Kenya mondo mi okweda gik machalo kama kalure gi tenruok nikech ing'eyo ni iwacho ni sembe ipimo gi nyamin to ntiere tenruok ma samoro ineno bende gik mowacho ni samoro piny Kenya bende samoro temo sudo ing'e ni mana katiba mane wayudo ni emogayo bende kata mana telo masani intiere kuonde moko ma gimbe samoro gitemo mondo mi gigombe ahinya ka gidhi koro wageno ni East Africa Community nyalo biro losie e weche madhi mbele gi aneno ka jatelo ma ochung' ne UNAID nyo olosie weche gi mondo mi bi sund gi nekech ka ok osund gi to samoro dhano mathoth nyalo medo biro hinyore kopogore gi Tundu Lissu ni Ken. Erokamano. Ken nduru sego nyaka gi migepe mopogore East Africa Law Society oseyuak kanyo